wageng cases gi kik timre mang'eny nikech apani wase tiyo matek kwa temo wathiedho koro cases mosetimore to gima lit ahinya en ni wawuoya kuom cases matin nwa kwana par mosewuok oko to mane case maskale to timore apani ni winjo ka ntie nyidendi moko mabe osewuoyo pok wang'eyo gin joma mage nikech pod giluor wuok oko to giwacho ni giluor nikech ok gin sure ni ka gibiro magiwuoyo to ang'o mabotimore negi nikech joma timo kodgi osiep mondo ohinygi gi yudo ka kaw trust margi in a way ma ging'e gi maber ging'e familia gi to gibuogo gi case maskale nwasewinjo ni ng'ama nohinye no ne sik buogo nyiri mamoko go ohinyo gi koro en ng'ama anya wacho ni nyidendi gi pod oluor pod gi luor mang'eny to en wach malich nikech kaka migawo mok en mar sirikal wan wacho ni wantie ready mondo wakony nyidendi gi obi oko gi report mondo wakonygi but sirikal be onego bed ni wuok oko miyo gi assurance ni ka giwuok report be gibo bedo protected. Ai wacho kanyo makare ahinya kapok wachopo kata gino ma sirikal kachiel ko jo kanyo mamoko nyalo timo mar mondo mi wares jogo ma joma mine ahinya joma nyiri kata kapok gini omako gi ahinya korka kori mako kelo nyaka sani weche makamagi ariyo mwaseneno e boma ma Nairobi kae gin mago motimore e